Machiegni kendo, jolony mopogore opogore e bwo riwruok mar Ramogi Professional Caucus koro kwayo oganda onagi mondo kik bed mabor gi piny owacho ma sani otelne gi jatend piny William Ruto. Jolonygo nolero ma e kinde ma onego oganda chung' motegno kod sirikal masani kendo sire lwedo wira ni sirikal machiegni mokalo gi oganda e ni sirikal ni machiegni gi oganda onagi. Kane otelnegi kod okil Moses Nyamori gi Mikayi Rachel Omolo, gikwayo oganda onagi bende mondo kik yie rwakgi e siasa mag tulo wira ni mondo dongruok makare ochop kaluo. Kane giwuoyo e magawa ma Bureka ma e buore kaeri, gilero ni gin kod geno ni winjruok mane oketi e kind jatend piny William Ruto gogai machon mar ODM Raila Odinga biro chopo e wang'e kaka nochane. Riwruokwa e tekowa. Kwamedo pogre nikech politics kata interest ma jowa moko ni godo kata mag jotelo, to wamedo mana pogre kendo ber ok wabi yudo ahinya. To wabiro kae mana mondo wawachi ni de gombo marwa kaka jotelo e tijene mopogre opogre ni mondo jowa bende manigi lony kuonde mopogre opogre wabiuru wariwre kanyakla achiel mondo wawuo gi dhok achiel mondo seche mwadhi sero ber manyalo biro from the government mondo wayud kaka oganda. Omiyo kwawuok oko ni wadwa chako dhawo kata kaka josiaya to nuwinjo kowacho ni ndara mawuok Apado madhi Kamito sani nie budget, ndara mawuok Bondo madhi Liunda sani nie budget, gi nderni mamoko nyaka madhi nyaka Busia. Ni call marwa en nyaka wa change tact, nyaka wa change strategy. Ka wach nitie, wan gi sirikal, wan gi president moseyawo lwete oko moyie ni wanyalo bet mondo wawuo. Ang'o monowa embrace dialogue, embrace engagement mondo weche machandowa ng'ama neno ni nitie gima pok ochopo wayud kama wanyalo betie e mesa mondo wa negotiate. Wadwa ni mondo koro wati gi phase modong' ni mondo wang'e ni to ka wan e sirikal nderni dhi mbele, osiptende dhi mbele, weche mag somo wanyalo wacho kuonde maricho mondo olosi, nyithindo madwaro tije mondo oyud tije e sirikal masani kata bedo e sirikal mamoko. Jowa moko timo registration in Muhuru ni jaduong' mas 57 years old, higni 57, nyoyud ni pok nokawo kipande. Manyiso ni mano gima timore thurwa ni nitie joma onge kipande. Gikawo kipande mondo gidhi gikaw ombulu mondo wabi walargo piny.